dibed ni obila ma pacho kata polise go onge kod tiegruok malong'o kaka winjo bed ne girakore gi oganda kech thoth ni waneno ka en lweny musiko onge chieng' mane osechiwnegi arita kaka iwacho ni obila winjo bed ni chiwo achiwa arita ne jogo mang'anyo. Waneno kata kawuono ineno ka ne gitwe nyaka wengegi ka gima girakore gi Al-Shabaab. Ni nyalo wuoro ni en lweny moro malich gi pinje maoko. Kata kamano yudo ka mane mana jomoko adek ma kendo natero mag oganda kende mane giwuoke mager ahinya. Nyalo ni ok ging'eyo kama owinjo bed ni giike kaka obila kotenore kod rakruok gi jogo mang'anyo e pacho kae. Maybe syllabus gi mar Kiganjo pok noloki nikech gitiyo gi syllabus mar Moi machon mane kineno ng'ato ka timo demonstration against the government to igoye kiboko tigori kode to katiba masani nyiso oyie ne japiny moro amora owuog kendo dhi ong'any. Koro mano nyaka koro puonj polise gi nikech polis to ng'ama tiyo gi oda en ok otim gimoro ma onge oda. Koro nyaka ing'e ni gimoro amora ma gitimo ma gimuocho gi tear gas ma gigore gi ji gin mana gi oda. Samoro nyisgi ni onge ni jogo kik kadh parliament road kabiro koni. Koro gitimo gimoro amora ni mondo kik gikadh nikech omigi oda nikech jogo kokadho kanyo tute gimoro timre nu. Koro mano ema gima timre ne polis. Koro polis be nyaka ng'e ni nitie sani gima iluongo ni command responsibility. Inya paro ma nyathi nonegi Kisumu 2017 mano iluongo ni Baby Pendo. Donge polise manantie Kisumu manogolo chike, commanders manantie Kisumu manogolo chike, nokaw negi atua nikech gimiluongo ni command responsibility. Ng'at matis magoyo ji gi tear gas ni en ng'e ni onge gi power mora mora, en obedo commanded by seniors. Koro the doctrine of command responsibility matimre bro kaw commanders make police ma control those units kagigoji. Wach kendo maneno kachando oganda ni kata obedo